Machiegni janeno mar LTN wuok tich machalo sama kamaendi kama warome kodi e chenro mar duond luo kamaendi en chenro noendo mari ma bende wachope ni mondo mi koro watudre watwagi walosi wapuonjre kendo bende wabedie piny ka koro wago mbaka kaka jokanyanam. Maendi en chenro mabiro ni TV mari mar Lolwe TV sama chalo kamaendi pile ka pile. Kancha ne wantiere kaendi gi Wuod Asembo Kanyakala noloso e weche mathoth ahinya motenore kod bende oganda noendo mar Jokochia. Mano owinjo sigand Jokochia maber ahinya, e oganda mang'eny owinje, ji mang'eny be apani nogo simbe mondo mi onon ane matut ni to Kochia ni kara otudre nade gi Gem Rangwe gi weche machalo kamago eko. Koro kawuono wadhi nyime kod weche mag Kochia gogo. To sama wadhi nyime no endo ber mondo mi kapo ni in gi penjo ni moro inyalo penjo penjo no moro mondo mi koro jatelo ma iluongo ni Maroche, Pastor Maroche. Ma e pastor mong'e sigana malich miwuoro. Pastor Maroche nyalo koro duoki e seche ma owinjore. Inyalo tiyo kod Facebook page marwa en Lolwe TV, Twitter handle en @lolwe_tv. Kok kamano inyalo tudri kod achiel kachiel e Twitter handle mara ma en @nickokelo7. Bende nitiere ranyisi mar reru kata hashtag ma en mar duond Luo. Mago te gin yore mag tudruok. Penjo ni wabro duoko kaka saa dhi. Machiegni ahinya wuod Asembo. Erokamano. Kawuono to iol. An kare. Ijony e budho. Aneno ka kawuono ok ibiro ka ok ibiro ka intiere gi Kawuono an an gi ilo moro ma an kare kabisa. In kare. Erokamano. Koro ne waloso ma wachopo kamoro mane wang'iyo godo wuodh Jokochia. Mane gichopo ma koro gidhi kuma tinde gintiere Homa Bay nogo no. Ne ok watieke. Koro thuolo ni en mari ma mondo mi koro ichopnwa ne Kochia part 2. Waching Oh, part 1. mano sani part 1. Okay. Oh, ka achako matin ni Kochia kodonjo kama koro entie sani, dak nodwa bage. Nikech ka gidonjo ma gidhi gipiyo kama iluongo ni Kasunga. To Gem notelo mbele ne ma Gem odhi occupy nam, dho nam. Koro en be sama obiro mosewuok gi kak dhimu be obiro mondo oyud kare moyudo ka jomoko ni jo waswa osedakie. Nochune mondo jowaswa ogo jowaswa ma jowaswa dhi. Koro nodhi dong' gi jogem. Koro ochako dak. Koro kinda piny jogem nochako sandogi ma ok noyie ni jokochia mondo odhi otuom kata pi e nam. Jokochia ochako hombre kodgi niya, wenwa u thuolo ma kata jamniwa kata mondwa gi nyithindwa oyudie thuolo ma ginyalo chopogo e nam. Jogem nodagi. Ma jogem ochako timo nigi timbe ma ok long'o. But abiro biro kanyo bang'e. Kochia koro kawuoth ka to yudo ka dak tek. Kowuoth ka to yudo ka dak tek. Mano odhi e pinje manyalo ing'e Pehil. Pehil Akoko kuno. Kanyo jomoko nodhiye. Moko nodar modhi nyaka Kano. Kochia gi. E Kochia. Nitie mane i Kano ka? Kaura, Kaura nie Kano. Oh, ng'eny jo Kochia. Eh. Kendo moko nochako dhi modhi modonjo nyaka Kanyamkago. Moko noduogo nyaka Kamagambo. Koro grup maduong' nodhi Kabuoch. To gima nokonyogi momiyo ne giyudo thuolo mar dhi Kabuoch, ne nitie okewgi Kabuoch kuno maniluongo ni Obel wuod wuod Amala. Koro Obel norwakogi kaka jokanegi ma gidak Aeto ochopo kinde ma koro jogweng' ochako yanyo Bel. No to meri timri nadi ma in iwuoyo to Bel no ne en kinde no ne en ruoth, chief kaka chief sani. Iwuoyo to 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 kaneyi to en kama ibolo abola kidi kar mita 100. In in ling' in idak gi jokaneyi ka. Koro gicha nodhi modonjo nobel mobelo kondo koro ang'o manyalo timo? To oyudo ka jok Obel odak gi jokanyada machiegni, yani jo Kabuoch odak gi jokanyada machiegni. Koro nodhi ir ruodh Kanyada. Kose Obel, Obel odhi ir ruodh jokanyada. Ir ruodh Kanyada. Mani iluongo ni Okelo wuod Owaka. Ma gibet gokelo wuod Owaka piny. Mokono okelo nokelo gima okela ka. An Obel o Karachuonyo wadak go kanyachiel to gin Kaneya to koro jowa yanya nadak gi jogo machiegni ma Kaneya ok en kara kata kar mita 100. Koro kama ibaye mana kidi. Koro awinjo ka gino hinya. Adwaro yo moro ma koro wanyalo yudo nigigo lowo kama ginyalo betie. To jogi winjre ji ariyogi, to oyudo ka nitie ng'ato e kochia kanyo nomulo. Omulo no ka koro wawinje to ochalo ng'ama nene mane en clan elder. En ema nochalo jatend joka Kabuoch ka. To Omulo nowuogi gin gi ng'ato nogwal wuod Okelo. Gidhi kama iluongo ni Kaksingri mondo gidhi gidwar jabilo moro manyalo biro mondo mi gibilo ma ginyalo loyogo ka ginene ma ginyalo loyogo karachuonyo. Nikech in wacho ni ikedo gi bilo. Eh. Inawo, iluongo inawo kose bilo. Ma iloso ka ji dhi e lweny to iloso. Iluongo ni bilo. Bilo. Ya bilo. Koro karachuonyo go gi koni to jogembe go gi koni. Koro omulo koduogo gin gogwal gunokelo to gidugo gi bilo. To kochia mane nitie kabuoch ka noluong bobet piny. Kinde chak lweny ilano gima kamano ne ji bet piny ma ji wuo. Koro ji nobet piny moko nomulo. Kaka ibiro gi bilo moa Kaksingri, to ruodhi ariyo mowuok Kanyada be waneno, to gi mowuok Kabuoch be waneno. Nikech mowuok Kabuoch e Obelni, to mowuok Kanyada e Okelo, wuon Owaka. Koro watimo nang'o? To mulo nopimo negi kaka ng'ama ne giomo kuome bilo wachone. En bilo mane ikuoyo kogwen ka piny pok oru. Tikuoye e yore te kuonde mane udwa dhi kale kokawo. To kane chopo piny ru, to ne yudo ka bilo ochako mero ji e gweng'. Eh. Bilo mager ma ji ichiew make ni imer to gimimadho onge. Koro idhiri adhira kidhi. Mano mano bende kure? Mano mano giomo Kaksingre. Kaksingre ka bilo ne lich ahinya. Ne lich, ne lich. Ma iwacho ga ni bilo mane lich ahinya ne bilo mane Alego ne kata bilo. Alego ne ber ber. Kaksingri ka ng'en gin josuba. Koro bende en mar mwa. Ne mar mwa. Koro ka ji ochiew to onge kaka usudi. Umer te. Umer te. Koro ne gigore ma gikone ne osud kiewo komulo ema otelo nigi. Bang'e to jokochia nobet piny mokono omulo in emitelonwa kaka ruoth. Ma omulo e ruodh kochia mokwongo. Kanyo akia ni iwinjo malong'o. Koro kane giseyudo lowo ma koro giyudo lowo to jogem pod nigi sida. Karachuonyo pod nigi sida. Nikech Karachuonyo negi jokochia ne threat ni jokarachuonyo. Nikech jokochia kaka joma noa e piny maboyo to giwuotho giwuotho kaka giwuotho no, ne gisumo riekni mang'eny. Ne githoro sumo riekni mang'eny kabisa. Koro kata kurado kode to iyudo ka rieke ng'eny moloyi. Koro nochako bedo threat ne jokarachuonyo. To jokarachuonyo since ni ne ging'eny in population, ne chuno ni Nyaka kawuono pod ging'eny. eh nyaka kawuono pod ging'eny. Ne omiyo gin ne gigoga kochia Nikech ng'enygi. nikech ng'enygi. Ne gigoga kochia kabisa. To rieko to chia ne riek. Ah, no, jokochia ne riek. Ing'e ni budho budho rwath e ru mar Erune. e rune. Koro gi kuonde mane gikale, kia oa Alego, kia oduogo Bondo, kia oduogo kia kune, kia odhi ka, ginene, ka, Kasunga, kia oduogo Olambwe, ki, Uyoma gini okale, kuonde mang'eny mokale go. Kamoro amora kidhiye to nyaka iyud rieko manyien. Koro nosumo rieko ka kodhigo. Sumo rieko ka kodhigo. Koro kama adwaro ni mondo owinjre malong'o ni Gem ka nobedo jaasik kochia e yore madwa wachoni. Ne gitamo jokochia mondo kik dhi e nam. Ma onge nya dhako mane nyalo dhi e nam mar tuom pi. Pi miumba umba nam. Miumba umba nam ni ne ok ikal. Gin ne gin e dho nam. Jogeme mane en ga dho nam. Koro ne gikawo nyaka monde jogi mamoko go giuso. Chieng' moro jakochia moro miluongo ni Mwai odhi okwalo diek e piny Karachuonyo. To chon kara kane ikwalo dhiang' kata diel ne ok kawi ni jakuo, nikawi ni thuon. Mano ng'ama there. Mano ng'ama thuon moomo mwandu koa e piny machielo to duogo e piny machielo. Koro sama ne Mwai duogo gi diek kasembo, to jogem nomake. To ok onege, ohande over back ni jo ni jo Karachuonyo. To mit kochia winjo, to jogem gi ang'o momiyo gitimonwa tim ma kama? Pod gidok giling' aling'a. Ae ng'ato bende ochako duogo wuok eh, miluongo ni oh, Nyaroya. Iluongo ni Nyaroya nonyoni. Nitie ng'ama iluongo ni Nyaroya nonyoni. Mago to koro nying mage. Ne thothne ne giluongore gi nyinge mag mipakruogo gi. Mano en kit jaluo. Ya, ya. Jaluo ohero nying mipak. Onge jaluo man gi nying achiel. Ah, ah. Kata mana Marochi ma Marochi wuod nyaka maka. Koro nyinge wuon to niluongo ni Obudho. Obudho. Eh. Koro Nyaroya nonyoni ni koro Eh, mapakruok. o, mar koro pakruok. Eh. Bas koro bang'e Nyaroya bo okwalo dhiang' ei Karachuonyo. To kia Karachuonyo nyaka ikal Gem kibiro Kochia. Jo Kochia ochako jo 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 Gem ochako make. Ochako hande back, ohande over back ni jo Karachuonyo. Koro jo Kochia gi igi wang' to kaka gitim onge. Koro jo Gem gi gichayo wa chach marom nade. Aeto koro gima nomako wang' gi mogik. Jogem nomako modhi ouso ne jokadimo. Kadimo gi ok en imbo gi. Imbo. Ging'ado go ging'ado go nam. Ging'ado go nam ma gidhi go imbo. Koro kochia koni kara ka en lweny. Koro aneno ka koro gini lweny. Koro chopo. To kochia noluoro Gem kech Gem ne nigi timbe moko. Aeto ne gichalo joma collaborate gi Karachuonyo. Koro kochia koni ka wago Gem to Karachuonyo be dhi monjowa. Bas koro nochopo kama jokochia go kon to wuoyi inyuolo tho oko. Onenre anena. Koro onere aneya. To ne nitie tugo moro miluongo ni Olando. Olando en tugo moro ma uchalo joma chuore tong' to ok uchuore, uchalo practice. But imiyo ji point. Kanyo be ng'ato ne nyalo yudo nyako ma kendi. E Olando ni. Olando ni. Kaka itugo kigo sira kamae kod tong' to ji wuo. Ka gima idhi chuo ng'ato to ok ichuo. Chalo uch. Eh, ka chalo uch. Eh. Koro nitime kamano e yor dhialruok mar joluo machon. Koro kochia noloso moro matin mane nyalo miyo ji tim gik ma kamago. To hawi marach jagem be nobiro. To jagem kochopo kare to en ochak ka tong' to timo go sira ka gima odhi kama ka gima odhi kama to chuo jakochia achiel miluongo ni rando. Oh, oh. Kosechuo jakochia to jakochia nindo e lowo. Kochia okoni tho osechare gi ming'a. Lweny nogore kind Gem gi Ochia ma jo Ochia nonego jo Gem 30 monindo e rembgi. Koro kara lweny nyalo thego ji. Kae kama ne jokochia ogogo Gem motero kuma Gem nitie asumbi mowuok e dho nam. Be ineno Gem e dho nam kata sani? Gin asumbi kucha. Gin noter gi kucho. The word asumbi tiende ni mbele. Kuma osumore mbele kuno. Koro kigogi to gidhi. Koro jokochia noamua ni ka koro tek, wan koro bedo ni gin jo wan koro gin gin jo wan joka ng'ato, nikech wan joka Nyangunu to koro wach ma Nyangunu ose koro bare. Ne gigoyo ma gitero nyaka kucho. Koro Karachuonyo notamre donjo e lwenyni. Kochia ne riek. Kochia ne koseyudo kudwa gogi ahinya to gikawo nyargi gimiyou. Koro ne gidhi ma gi silence Karachuonyo. Eh. Sigana no mit manade ni winjo kaka pinje ne imako kaka pinje ne bet ma endi en chenro mar duond luo kik idhi mabor en mana thuolo mokawo matin kende mar mondo mi koro wabude duondwa kwaduogo to pod en mana wach wadong' e gimomiyo koro gema asumbi nitie kama gintie no kocha nitie kama gimako ni koro gima ne gin e dho nam to golgi e dho nam gi lweny wadonjo ni kaka sigana nochopo mano e orumo kik idhi mabor. En nonro Gi sigana mar piny Kochia kaka ne obiro ma obet. En wach miwachonwa kaendi kod Pastor Maroche ma wuod Asembo Kanyakala okelonwa kaendi wach kaka ber. Ing'e ni gima iluongo ni Orlando no, tugo miluongo ni Orlando no endo en tugo mamit ahinya. Awinjo ni ne nitie ne nitie nyaka och. Tinde be iloso gik ma kamago adier? Sani joma ne loso gi be osetho. Jom koro tinde gidong' mana e sigana. Gin mana e sigana. Eh, but mago ni tuk luo madongo mane itugo go. Orlando no. Eh, to nikele ka gima ji timo practice mar lweny. Nikech ing'e ni joluo ne onge ne gi gionge gi organized army. Kolure gi kaka joluo nodich. Ineno pinje machalo kaka jolang'o, Turkana gang'ogo. Ne nigi organized armies nikech eh, thuolo ma ne giyudo mang'eny. Jalang'o ne kwa akwaya full stop, onge gimoro machielo mane ochako timo. To jaluo ne lupo, jaluo ne kwayo, jaluo ne puro. Koro gik mang'eny mane obedo involved ne tame mondo odhi obed kamoro ni gibedo organized kamoro ni ipuonjo gi lweny. En ena koro gik machalo kaka koro Orlando go ema ne ji ae ka koro gi ng'ato ng'e kaka inyalo ba tong', gik machal kamago. Wach koro pod en mana mari. Ne waloso e sama koro Wachia ne oriembo game modhi nyaka Sumbi. Kamano. Kama koro gintiere no. Koro game nodhi kucho ma kaka nodhi no ne ji paro ni Karachuonyo nyalo konyo joge, jo, jo game gore gi, gi Kochia. To jo, jo Kochia nobet piny. Ang'isi ni nyathi modong'o kich kata nyathi mochandre pache bedo ga malo moloyo nyithindo ma winjo maber. Kochia noko ni ng'ani gi mondo waduoke chien wadik tungegi wamiye nyako. Ma Kochia nomiyo Rachuonyo nyako. Kosemiyo jo Karachuonyo go nyako, koro ok dugoru gi oru kuma nyako wae, nyako nyaka ang' no defend jodalagi. Koro Karachuonyo no withdraw ma game odong' kende. Kochia nogoye marach. Nogoye kabisa. Moriembe modhi modhi malo. Men ewi got. Kama sani entie no. Koro bang'e Kochia kosego game to Kochia odhi odak. Koro ochako dak kiwuok Kamenya, ing'e Kamenya? Kamenya en wuod Ochia, kendo achiel kuom yawuot Ochia ma nyocha wuoye. Koro Kamenya yudre Olare kae, ineno jo Olare gi, mago jo Kamenya. But ochako oduogo en Kisumo ka be, area ma ka. Be nitie Kamenya. Be Kamenya ni area. Be Joluo ma Kamenya Eh, nitie. ma Joluo ma Kamenya. Mago gin Kamenya ka. Nobiro mana gi yie kong'ado nam. Koro oa kanyo modhi nyaka Luawo, mokalo modhi Makochi, odhi mogo tonge Kagan, kama oting'o Ndiru Nyokal. Ndiru Kagan ka. Ndiru Kagan, kanyo kama Kochia oa e got Kisuge gi mago nie Kochia. Odhi modonjo modhi nyaka Onding' Mon. Ing'eyo Onding' Mon? Kiwuok Olare kidhi Ndiru Nyokal, got moro nitie kanyo miluongo ni Onding' Mon, god Onding' Mon. To Kochia odhi modhi nyaka, nyaka Bondo, nitie got Bondo. Kanyo bende ochako kalo, Kochia duong' seriously. To ma Kagan go Kochia ni opogore. Kagan gi Kochia opogore. Kagan ginie Kakan ma Alego. To Kochia to en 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 ochia kamano. Eh, en wuod Nyangun, en en ochia kamano. Eh, ma girado gi gan man e puodho. E puodho. E puodho ema girade gi gan. Koro gin gin nyikwa puodho. Gin nyikwa puodho te. But anyuola gi to dayo opogore. Onge tudruok. Ah, onge tudruok. Ginyalo kata nyuomre. Ok ni ginyalo, Kochia nyuomo Kagan life. Ginyuomre maonge ng'ama pingo. Kaka gitenre mana dhoge kanyo no. Mana kaka gitenre kanyo. Chalo chalo kaka wan gi Asembo, Sembe gi Asembo. Eh, Sembe gi Asembo. Koro gima ang' nomon ja Kagan nyuomo nya Kochia. En ni ka nitie nya Kagan moro mane obiro tedo Kochia. Koro dalano kende ma ja Kagan kwero. Nikech kanyo koro mano koro. E kanyo e rembgi nie dalano. Koro kanyo kende mok ok onyal kende. But Kochia generally because of kata kuonde mane gikalego omiyo Kochia obedo gi joma riek miparo. Kendo waneno ka Okundi Philip, Engineer Philip Okundi, Engineer Philip Okundi, mano wuod Kochia, mano ng'ama riek marach. Kata kiwe siasa kando, to en ng'ama riek. Ji be okonyo mang'eny okonyo mang'eny mago joma Kochia geno nyaka kawuono. Mago thundi ma ka Kochia ochung' e pap to geno. Professor Uma Muga. Omuga professor. Awinjo but ok asomo gik madhi gi kidi. To joma ng'eny wacho ni kia ni nofwenyo ni kidi nyalo yweyo. No, in fact Professor Uma Muga sigande nosomo Israel to nodhi otimo geology. Ne en top geologist in Africa. Mantie kinde ma Uma Muga no was the top Theo, I mean geologist matiende joma nigi mong'e nonro mar weche mag kite manie bwo Kite manie lowo. bwo lowo Eh, mano onyalo some mopidhe mokete e wi kama minene ma kidi Ma kidi mana adier. Koro en ng'ama ne riek ahinya En ng'ama kabisa. en ng'ama ne riek. Kata nyithinde bende odhi opuonjo te nigi degree kargi 10 go te. Opuonjo gi asewinjo gima kamano. Bas kanyo mwayude jal mano otho mane kinde mane iloso chik mar 2010. Odhiambo Mbai. Odhiambo Mbai. Mano Jakochia original. Mano bende Dr. Odhiambo Mbai mane lecturer mane lecturer university mar constitutional law. Constitutional law. Koro Kochia kinene to owuok to be king'iye malong'o to chalo gima omodho kagan. Kochia ni. We king'iye to chalo gima omodho kagan. Nikech kata kwaduogo e telo tineno ka en gi joma ikwano. Kagan to pok Kagan koro ikae ng'ane nowuok. Dr. Ochuodho. Dr. Ochuodho. Koro ineno ka Kagan chalo ka gima omodho Kagan. Ok ang'eyo but nowacho ni Kagan kodonjo kaka noa Lego. To en be nokalo modhi nyaka gi Tanzania. Gini nyinge olokre ni Kagan to kucha tiluonge ni Kakan. Nikech kodhi ka Tanzania to koro joka kia luongo Kakan. Koro giluongo ni Kagan. Koro koduogo to gi gik mane okalego nochalo ng'ama odwa ng'e bilo mang'eny. Ma bilo nochalo gima odwa ketho kare. Koro ka nowuok piny nikech kinde Kagan ma Kagan obire kama entie ni ok owere ahinya gi kinde ma Kochia obire. Koro Kochia to biro abira ka en ng'ama wiye osebedo nodwa dongre. Emomiyo entie kama entie. Emomiyo entie kama entie ni. Ma ginie pinje ma puro mananas michamo ni. Chabera. We kata Chabera kidhi ginene kidhi e chichgi miluongo ni Olare. Olare. To mananas dwa negi. Kinde moko nagalo ni mananas gin gik mayot momiya mating'e gunia. To kinde kane onge mitoka koro ang'ado ang'ada kamoro ni nyadiere kanyo kadhi. Mananas notura makawo mawito mabungu madong' gi mananas adek. Ong'e mana mananas gi gunia. Gi gunia ng'ato ka bini jatich Nyasaye kawe adek go. Ng'ato ka bini to awe ni yot yot. Mana achako tiyo. Asidho gi asidha. Kachopo chopo kar nyadiere ka. Ka koro kaka ni wawa kata ka dong' adek. To gunia ting'e wi nadi di in e piny kaka tibiro Asembo. Donge nadhi dong' to kolare. To ng'ato kona no lare mna machiegni kae. Kona wuotho to lare bora. To jowuok ne kowi nyaka e stage. Ne onge mitokni. In fact Kochia ochako yawre mana machiegni. Nikech mtoka ne biro matich abich mawuok e Oyugis to gi tich ariyo. Ka kobayi to onge koro dhi Kochia. Yani mtoka biro diriyo e juma. Diriyo e juma. Mawuok Oyugis to biro nyaka Ndiru Nyokal. To en pick up moro midonjo gi e ng'echa. Mane ji ng'ire ni. Mane ji ng'ire no. Koro ka kindego ok ipango wuodhi ndalo ariyo go. Mane iwuotho gi tiendi. Pako koro higni mage. Bende gin agina mana late 90s kae nyaka early 2000 kae kidhi. Yoro chako yawre mana makoro nero infrastructure makoro ne timre e gweng' kinde Kibaki gi Raila. Ema ochako bedo gi yore mabeyo. Kweni mana adong' adek kende. Adong' adek akoni to ang' notura nikech kichako siemna ni mana god cha kisekalo to got miwacho ni kisekalo no to ing'iye mabor gi iro iro en iro iro pod ineno mana iro iro nakoni ma obedi ng'ama dhi thiedho gi mananas onge. Koro mananas oturi kiago e dala to ibukri wegi kete. Adhi aweya aweya e bungu makawo adira adira manyaka odong' adek. Ng'ama bende imiyo nikech kanyo otho mananas. Kanyo ji te nigi mananas onge ng'ama inyalo miyo. En wach mamit manade no. E seche ma koro wadhi nyime kamano, winjo kaka chal ne nitiere e gwenge go eko. Ikwano nyaka thuondi mantie kanyo kaka Philip Okunde giri. To Kochia niendi odonjo e chuny, en bende en chuny Homa Bay ahinya, mana kaka Karachuonyo. Odonjo Homa Bay kendo en e Rangwe constituency. Kochia ni Rangwe constituency. Kochia ni Rangwe constituency. Gem, Kochia, Kagan, Kagan. To gi Kanyada. Gi Kanyada. Magi te gin, magi te gin constituency achiel. Constituency achiel. Karachuonyo te be gidonjo e the same constituency. No, no, not constituency, oh, county. County, County. County koro gidonjo Yeah, kanyo. constituency to Rangwe, kaka kwano Rangwe, Kagan. Mago to mago, apani constituency koro Rangwe constituency nitiere gi Gem, to entiere gi ginene gi Kagan. Gi Kagan ma en koro kochuodho. To kod Kochia. Gi Kochia, Kochia be nitiere Rangwe constituency. Kochia ni Rangwe. Oh. Aneno Kochia koro nitiere Homa Bay town. Homa Bay town koro oting'o Asego, God Asego kanyo. E constituency? Kochia ni Rangwe. Nene ni Rangwe. Onge wach. Koro Chutho chutho koro sani kama koro nitiere ei Kochia. Olare ni kende kama inyalo wach ni koro ochalo gima en a serious center. Olare nitie, wan gi Umuya, wan gi Oneno, wan gi Rota, Yeah, Rota to awinjoga. Wan gi taonde mana ma koro tindo tindo but Tindo. Olare to dwa gine to Olare be ok odongo kaka nonego odongi. Othir, no? Obe obedo gi sida. Nonro wacho ni Kamenya modak kanyogo oko nothoro yie ni jomamoko ma ok jo Kamenya mondo obi otim development. To Kamenya ni ok odhot maduong'. Ok oduong' but en powerful. En powerful. Mana kaka ineno Siaya wa Alego, Alego Siaya hie Siaya. Pod ineno ka ok odongo kaka nonego odongi, to en county headquarters. Bondo sani chal ka gima yombe, Ugunja be biro. Bondo- To aparo ni Bondo gima madhe. kolure gi gima iwacho ni jo yawuot gweng'no gi jo gweng'no ochalo gima ok o trust ahinya joma a oko ni samoro nyalo biro gi yamo gi gik mang'eny. Koro gidwaro ni lowo kata kiuso to iuso mana ne jagweng'no. Koro gidiyo gidiyo gik moko. Gidiyo gik moko. Koro dongruok ok nyal bet ahinya. To ineno ka ineno ka Bondo to en kama gimoro. Bondo en kama kata Kisii kidhi to iyudo ka Kisii ogero landi kuno, kidhi Okuyu ogero landi kuno, dhoudi manie Kenya ka gi ogero landi kuno. Koro iyudo ka Bondo medre bedo maduong' piyo. Koro Kamenya ni bende magi gik mahinye. E magi mahinye chalo ka gima ochiko chich ni ng'ato ma wendo kobiro to biro mayi gimoro. Ing'e nitie joma be kamago kata- Ochich. E, ochich. Ochich, yeah. Koro mae en thuolo mari mar mondo mi koro ka nitie wach matang' imedi to inyiso oganda bende mondo mi koro ging'e ni ginya dwa winjo wach kata mondo mi koro winj mathoth moloyo kanyo endo. Ija Kochia, ija Kanyada, ija Gem Rangwe, ija Kamenya. Thuolo nitie mari mar winjo weche gi maber kokadho kuom Pastor Marochi. Injo kaka koro kelonwa wach nindo achiel kachiel. To chutho chutho en owuon ema onyalo miyi weche gi kitudre kode maber ahinya. Namba ne ang' ochiw. Koro wachni mogik ka ichiw namba ni. O wachna mogik en ni joluo te mwaneno South Nyanza nowuok Central. Nowuok Central Nyanza. To kama nowuoke ma jaluo moro amora owuoke kokalo en Alego. To moko bende nitie manowuok gi Kawango. En nitie manowuok Kawango be wang'eyo. But thothgi man Central mani South Nyanza koni tin. Thothgi norem Central Nyanza. Kama oting'o jo Omia, oting'o jo Sakwa. Thothgi orem gi Central. Sakwa ni Sakwa ni ng'eni en to koro en Jakomolo. Yeah. Koro en en thothgi. En gidonjo gi Kawango ka. Gidonjo Kawango. Budalangi kama koro Budalangi. Aeto gidonjo kucha. Ni, koro gidonjo koro gin e Sakwa. Sakwa ni Sakwa ni yie nonro mare en mar jo en ma jo Kawango. En ma jo Kawango ting'e ni Wango en jaluo. Mano ne Wanga. Neno Wanga. Wanga jaluo. Jo Kawango go mago joluo original. To ne gibedo nomuony gi joka Nabongo. Nikech Nabongo ne ruoth ne ruodh Jabando. Koro kane ikale piny gi kanyo to nyaka ne idag bibed misumba e dalano. Koro kane isebet nyaka iwach dhogi, nyaka itim timbegi gi kamano kamano. Koro kinde kane ochopo to ua. Koro Nabongo ruodhno ne golo utua to ema ne giago. Ma sama koro Sakwa biro kama entie ni, nying wuon to iluongo ni Matar. Matar ma Matar. To Sakwa to koro en man kuma noae no, noae dala Sakwa. Noae dala Sakwa. Noae dala Sakwa. Koro kopenjo ni ya kanye ni an aa ka Sakwa. Koro mina mano ja Sakwa. But nying wuon to en Matar. Nyinge en Matar. Matar. Matar ni en wuod, Matar ni endi osi mare en Sakwa. En Sakwa. To gin Jokomolo. Gin Jokomolo. Koro gima anyalo wacho kapok gini ne en ni ber mondo amosie jomoko, aful nyinga. Amoso ja Archbishop Muga David Mogud Kano, amoso Udabol William osiepna, amoso Joseph Dindo, to amoso nyaka wuod Kakidhimu miluongo ni Nyakwar Atieno kane Kibera kanyo. Mago bishobe madongo. To amoso jothurwa kamoting'o Ben Magudo Toyo, Mondiko Toyo, amoso nyaka Kisoro Magudo Pala, amoso nyaka jo Asimbo manyocha nitie Kakia mwalo Saradidi, mwalo ginene, nyocha an Kakia ma Got Bondo. Amoso te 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 te, amoso joma winja, ng'euru dhou, biro miyo nyithindu ok kend wedegi. Koro namba na kachiwo, ka in gi penjo moro tibiro penja. Namba na en 07 400 87 57 5. Achako anuoyo 07 400 87 57 5. Nyasaye ogwedhu mang'eny. Erokamano Pasta Maroche kuom sigana mamit machalo kamano endo. Wabo chak waluongi kendo mondo wachak wakendo wakaw osi machielo wachak walosie. Koro ung'eyo kaka piny chal. To awuoro kaka bende ing'eyo pinje nyaka nyaka mago eko koro iluongo ni koro centers kata mana kuonde go eko mitime ohala e gwenge no kaka Rotagiri go eko. Kamano. Gin kuonde mane opondo ma ng'ato ok nyal paro ok ijakuro. To en wach maber ahinya Nyasaye omiyi ng'uono mang'eny kuom bedo gi paro machal kamano endo mondo mi koro ipuonj godo ogandawa. Wan bende e LTN kaendi wacho ni erokamano kuom thuolo mari mane ikawo mondo mi ibed kodwa. Kete mana e TV mari mar LTN nikech kaka pile wacho ni gini endi en marwa.